jongo pogre gi mano haduke sigana mabenwa chako godo tieno makawuono kama ng'ata chiel owito ngimane maka jomoko 14 bende yudo thieth e subtende mopogore tok matatu tuomo gi odhiambo makawuono oko mar skund primar ma Jamhuri mantiere buore Nairobi. Jopuonjgo mana nitiere yiero margi mar kupet matatu mane bregi ochot ne ogweyo achiel kuomgi mawito ngimanegi kanyo. Joma moko mabende noyudo hinyruok noring godo e od thieth maduong' ma Kenyatta National Hospital kachiel kod mano mar jigiwegi mar Guru Nanak Mpisha. The bus really passed with a high speed. Myself, I was at Transit Hotel, then Nikipita. The only thing that has saved my life was some 2 private cars that were ahead of it, and it was at a very high speed. And after imepita, kitu nimesikia was just a bang. It was a bang now at the gate. And from there, I understand that it has just carried away some lives. The injured casualties, as I said before, were 8. I mean, in total, there were more than 10, but the ones we saved at St. John were 8 in total. So what type of injuries? The type of injuries were contusions, abrasions, bruises in lower extremities and upper extremities. Yeah. On reaching at Jamhuri Primary Gate, where Kupet Nairobi Plunge election was taking place, the said motor vehicle lost control as a result of brake failure and veers off to the left side. As a result, it crashed on roadside guardrails and overturned, killing 1 pedestrian and wounding 14 of them. Mos makende hodhine familia mar japuonj manoito ngimane kanyakla kod jopuonje mamoko mabende noyudo hinyruok makoni kod kocha e masira makamano. Nyakorom ga jong dakika 35 tok saa achiel mar odhiambo akayo matin haduogi mathoth. Kinde mathoth kwand siasa igoyo gi malo. To mondo duoko yudre, jopiny ema nyaka theg jochung' e debe. Biro bedo nade? An ka wacho pacha, to kanya gomba ahinya ni josiasa gi omiwa direction. Nikech gise mislead wa for a long time. E kinde ni maduond buche siasa osechako manyo siep ka gigoyo kwand debe magana 227. 2027 udong dakika mathin wanene mbele kacha. Wawuoyo gi jo UDA sani. Wan UDA kende mwago go mbaka. Tiende niya, William Ruto kende mwadwa wuoyo ge wach. Tudri kodan George Bati, Jumapindi ni kochakore saa 1 odhiambo e ratil mar kwand siasa achiel kachiel kowuok e boma ma Kisumu. Anagwedhou. Sani koro niti pek. To danwa ka igwedho pari mondo bed gi nyathi. Magi korango. E kar chakruok, wach ne nitie. Wach loso mbaka. To mbaka igero godo piny. Mokwongo dongruok maduong' en ni pesa nyok dhi e counties. Wach bende nyaka kol. Manon iye matut. Nitie josiasa masegwenjrago on principle. Wuok tich juma ka juma